yude. To kata kamano kendo kichaki ng'iyo ineno ka koro kuonde machalo Nyanza gineno ni koro gima wan go gin county governments. To kata mana county government nitie sani budgets madhi kuno. Koro kata ok yudo ministry ng'eni chon kane onge county government to ministries ba kuyudo eni samoro koro ka jatelo maduong' obiro to ugone chongu piny ni kiyie to mondo ilosnwa roads gi. Koro sani wan gi county government wa gima wanyalo timo ni to bejo gi tiyo maber to kata pesni ma okogo endo ere kaka county government nikech sani samoro kata wan mana gi pesa e national treasury to kod dwa tiyo gi county kaka sani watiyo gi county mar Vihiga watiyo kodgi nikech kidhi kuno ting'iso governor ni dwa nene to kata in mana gi pesa matin kata pesa maduong' to dwa winji to kopo ni dhi e county moro Nyanza tiwinjo mana ni eno mana romo gi World Bank county director tiyudo mana ka NGOs gi osechako go kona. Koro sani en ni at piny kacha ere kaka wanyalo tiyo to kata tije obedo mana e government watema apply mondo wan be wayud tije machalo kamano. To koro mana mondo atieki nado mana wacho ni kaka neno gigi oseyier gimoro achiel ma I hope ni government